Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa, dongruok kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe, pur, e kind mamoko. wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa, dongruok kaluo, weche mag ohala, somo, arita kwe, pur, e kind mamoko. wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyokromoga juang kamora mara mitira ka thul makende marwa ke chenro mar duond Onagi mokelo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich kwa kelo kacha jotelo mopogore kendo kwago mbaka chutho te weche go mabende koro mulo ngima oganda chutho to oganda nyokromoga juang kaka wuono en tarik 18 dwe mar auchiel higa 2026 kano wanyise kacha no bedo kachiel kod wendwa mabende odhigo godo mbaka kunyiso ne to wuoth mare kachiel kod mosenindo moluor Raila Amolo Odinga ne chalo nade kendo dhimiwa kacha sigana neto wuodh Raila Amolo Odinga nyakromoga juang kachiel kod bende ber manokelo ne oganda luo kachiel kod piny ngima to ne chalo nade. Miyo luo Facebook pages mag Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, subscribe YouTube channel mar Chuny Onagi TV kama tai channel enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 kabende wagoero kamano maduong' ne obongo nyakalaga nyesach pologe piny momiwa kinde machalo koda kamande mondo wachoko rom kendo kwago mbaka. Wendo makawuono en moluor Dr. Kennedy Ongo man kacha Executive Director mar Raila Odinga Foundation kendo Trustee of the African Talent University, former Chief of Staff nyakromoga juang ma Kisumu County ebwo manen Governor machon Jack Ranguma kendo nen kacha Cabinet Secretary mar Lands, Physical Planning, Housing and Urban Development higa 2022 kendo nen kacha Manager mama Seno Town and bende kacha former General Manager mar All City Groups of Hotel madore Kisumu nyakromoga juang kendo achiel kuom jogo mabende notiyo machiegni kod Dr. Griffins wan kode kende kendo odhi wuok kode kunyiso ni to wuodhe ka achiel kod Raila Odinga modone ka achiel kod telo mare to chalo nade. Omiyo luwa chwolno pachi ka wachako chenro ni eno machalo koda kamandini. Mheshimiwa Honorable Professor, a man of God, iriyo nade? Ariyo maber Steve. Amor sana kaka wuona chopo kar Chuny Onagi TV. Erokamano, ariyo maber kabisa. Amba mor kabisa, ing'ata chiel man gugute mang'eny, ogute magithoth. Mano tadier nikech mane kaka Nyasaye nochweya ni mondo abedi mondo mi atim gik monego bed natim e piny masani. Nyaka notera gimiluongo ni God School of Life. Koro nyaka napuonjra gik mang'eny.
Wabedo kodi kane to sigandi bende wacho ni chako mana ka nyathi matin. Well, nachako ka nyathi matin. Nachako ngima kaka japidi. Ka jahigni 7. Apiro maber machopo jahigni 14 to ema maber ei piro na nibi. Nayudo somo. Ayudo nafas madonjo Starehe Boys Center School. Yiena mondo aduki chien matin ne jok mabende samoro dwa ng'eyo ni to Dr. Kennedy Ongo kapok ne yudo title mar doctor, nyiswa ni to jakanye to joluo wacho ni to kwaru ne ng'a kaka Raila Amolo Odinga ne wacho ni in ng'a ka ng'a. An Ouma Kakelo. Akelo ka Hongo. Hongo ka Genga. Genga ka Wuor. Awuor ka Kamire. Kamire ka Kamire Ajuang. Kamire Ajuang ka Kamire Oduong. Kamire Oduong ko Tieno. Tieno ka Nyumba. Nyumba Kabala. Kabala ka Noi. Kobura. Obura ka Noi or Kano. Kano ko Ganjo. We awegi kanyo. Aja Kano. Kobura Mong'eche. Mano dala gi baba. Yes. Mano dala gi baba. Mano dala gi baba e kuma dake. Badaja kuonde mang'eny. Kech kawuono ne osenindo. To nadongo Kawaya Nyamasare. Chakre 71 nyaka higa mar 71 nyaka higa mar 81 nadak Kawaya Nyamasare. To atimo penj Kisumu kaendi. Nyamasare en Kisumu East. Ndalogo ne wane gweng'. To atimo penj Kisumu Lake Primary School. Maene Kisumu City ka. Kisumu Central. To mama na matin na gedo ne kanye. Muroni. Koro Muroni be ane gidala. Kama wane gidala. Nyaka mama ni matin ni gedo ne Muroni madakode. Mama na mono nyuola. Uono ne jadoho. Mama na mono nyuola ne nyar Nyakach. So ano keo Nyakach be. Bas koro ana. Odo kama mama osenindo. Mama to pod nitie. Koro jogi nodak mopogore opogore. Koro gedo ne koro mama. An kocha bende kama mama maduong' nitiere, mama matin be. Koro an mago te gin dalawa. Nyando, Muroni, Kisumu East, Kisumu Central, kata Seme by the way. Kori mako pinde. Amako pinje, aparo kama. Mane ber Nyasaye miwinja wuoyo kuomeni. Oketa mako pinje mopogore gi ji mang'eny. E Kisumu County kata pana mako pinje. Mana kaka wacho no, jo Muroni, ka mama na matin ging'eni aja Muroni. Kech kuno be ne ane gi mama na matin. Ya? Nyamasare kama nadonge higni 10 kanye mana chaki ngima. Ka bende apiro bende, tachako somo Nyamasare Primary, then abiro Lake Primary. Jo Kawaya bende nong'eya na ja Nyamasare Kasagam. Kapok wadhie topic mabende wadago godo mbaka kawuono wuodhi kaachiel kod Raila Amolo Odinga. Sama wamanyo mbui kacha to itudi gi jatelo maniluongo ni Dr. Griffiths. Miwa tudruok mari kindi kode ne chalo nade? To nobedo nade? Ono mar Nyasaye. Kanadak Kawaya to ne atiyo gokinyi. Waya ne in fact kama wantiere ka iluongo ni USAID. Ndalo mane gero USAID, waya ne uso nyuka kane jogedo. To nomiyo an nadong' Nyamasare ka apiro adhiambo manyare matin. Koro chakre ma 71 nyaka higa mar 81 ne an Nyamasare. So natiyo gokinyi arita adhiambo. To waya kose udo nyuka to koro koduogo late in the afternoon saa 8:09 to koro adhi somo Nyamasare Primary School gi tielo saa 8 nyaka saa 10. So achako somo. Kana chope klas 7 koro ne tek mondo atigo kinyi to aeka biye klas 7 saa 8. Mano baba sa to. Baba ne askari kanga cho. Nodwa nowe no nege Maseno. Time ber Nyasaye no konye motony to no jogo no ture. Koro bedo askari cha no rumo. Baba na nodak gi mama na matin Chemelil. E kore kanyo ka koro ne okonyal tiyo tije matek gi mane kaka nowuok askari. Koro nadongo Kawaya. Baba noduogo tho kore kaendi. To dongo na Kawaya ka ema na winjo ni nitie skul moro makonyo jomok nyal. Jomariek. Makitemo tiriek to kinyal tinyalo yudo nafas. An andiko barua katugo to ne nono manowuok nochakore kaluwore gi wuonwa kapok nonindo nowinjo wach moro ni Starehe ka nowuok e field. Kana andiko barua ne Nairobi ne headmaster ndalogo na kentiere gimoro ni director Starehe Boys. To duoko noduogo noorona form ni fill form ni tibi e interview mondo wang'eni to be inya yudo nafas ma Starehe koso. Ng'eni ndalogo higa ma 81 nawe kata gi siling 20 mondo achop Nairobi.
japuonj na moro maluongo ni Mrs. Odidi ema nokonya ma ayudo siling 20 mar dhi gi duogo. Mandalogo transport en 20 nyaka Nairobi. Dhi gi duogo. Siling 20. To naonge go. To ay maber nayudo. Ka nayudo tachopo ir Griffin. Eka ayudo jalweny nigi pete. Director General mar National Youth Service. Kare mano chako National Youth Service bende. Mano Griffin. Nalogo no kang'eyo. Koro ayudo ng'ama chalo general morwakore maber to tera interview dwa ng'eyo ni ta chalo nade to. Paso nyini Kennedy. In diber ndimo ni donje starehe. To ay marach. Nyithindo ng'eny madwaro starehe. Mondo mi yud nafas. Nyaka ibed abeda achiel kuom joma otimo maber kabisa. Nyaka ibed top. Ko kamano to tek. To an daher mana konyi. Koro ayo ne ber koda. Kane penjo wuok, nadongi wiga ariyo matimo penj. To nakoni Nyasaye, skul miluongo ni Starehe Boys ne madwa bire koro. Nayudo skul mane longo maber adier. Koro kana atimo penj, to Nyasaye notelona. Nayudo points te. Kata nayudo points te, to wan ji ariyo. An kod engineer John Sian, en osomo Xaverian. So an awuok Lake Primary, John owuok Xaverian. Griffin omiyo nafas the beginning of the 80s. Mane kaka ne wadonjo Starehe Boys Center School. Kora na be Starehe Boys Center School for 6 years. Nadwa nadhi team law. Nadwa bedo lawyer. Wuoda sani ema lawyer. To Nyasaye momiyo agoyo erokamano nyaka kawuono. Griffin mana tiyo gocha ne mor koda kabisa. Nachako bedo jatelo Starehe kane class 9, class 10. To kakoro atieko class 12, 14 ndalo kane wan nyaka gi A-levels. To Griffin katieko penjo luonga ni Kennedy, asebedo kod higni 6. An ok adwa ni wuogi Starehe, adwa ni bed koda. To soma an awuon. Nena kaka an ema gero Starehe Boys Center School, to an ema gero National Youth Service. Adwa ni soma. I said, learn of me. Sit here, learn of me. Abedo gi Griffin chiegni gi 25. Kendo agoyo erokamano. Learning of Griffin chemo miyo sani asomo machopo kama chope, tang'e gik mang'egi duto te. To be mane kama omiyo bende nang'eyo jakom because of Starehe Boys Center School through Griffins. Momi ichopo kanye sani jatelo. Korka somo tapana somo maber nikech nabedo na learn of Griffin. An gi bachelor's 3 mokwongo, an gi master's 2, an gi doctorate 4, an gi professorship 1. Doctorate 2 are honorary, 2 are qualified masomo. Kech Griffin read a book a day. Ngano nengi photographic mind masomo kama to tiek imiye book to oyawo page to setieko, oyawo page to setieko. Kama Yeah, nengi eno somo kaka picha, kaka igo kamera cha. So I learned to buy a book a month. At least no kanyal manage a day kaka Griffin. At least he taught me ni inyalo somo kum masters. Manjo mong'eyo gimidwaro to bed their student. Tibro bedo like them. So mane momiyo korka somo, an professor of Stanomics. A subject mane mase create. Mabende wachako gi Evans soon. Ji dhi ng'eyo ni to Stanomics to enao. To moko gi be asomo. Koro Nyasaye nomiya somo. Otera e gima naluongo ni the best school on earth. I'm sorry to say it, but Starehe Boys Center School, anyalo challenge anybody. Bring the top schools in the world. King'eyo gi, tabro nyise gi. Mana matinto. Mano korka somo. Kwa the Starehe Boys leaders magi Okay, Professor George Magoha, Raphael Tuju, Peter Kenneth magi mung'eyo, Dr. Marco Beba bende ya Kisumu kaendi, Yogo the lawyer bende ya kaendi, wan gi Dr. Julius Kikmetich, wan gi dakteche mang'eny, lawyers mang'eny across, mago public figures mong'ere. President Opodi, one school matin, wachakore 1959, to wabedo school proper, first exam notim 1968-69. Ng'eny school Starehe negi ya kuonde ma wapuora. 30% mar Starehe e joma kuonde ma normal background. To 70% ne gin joma kuonde ma onge nyalo. Koro nyithi Starehe mondo chop level ma Alliance gi nosechope, Maseno gi nosechope, would take time. Ta an gadieri ni chieng' ma ja Starehe koro bedo president mar Kenya, oro bedo governor mar any place. I mean, sani nitie. The chair of Council of Governors and just Starehe. I was his captain. The governor Masabit bende. So jo Starehe be biro, governor Masabit, Muhammad bende mawajia be mago jo Starehe. So wabiro. Erokamano koro wadhiane kore wuodhi gi Raila Amolo Odinga. Momiyo na wacho ni wuodha gi Raila Amolo Odinga ochakore in the beginning of the 90s. Raila Odinga to kod jaode Mama Ida Odinga
wuod Jaramogi achiel matin maniluongo ni Lemi Odinga osomo Starehe Boys Center School. To wuod Jaramogi matin ni opuonj gi Raila to opuonj gi Ida Odinga, joge mane chulo ne fees. Koro ng'enyne kane idwa ng'eyo weche fees to Raila miwuoyo godo or mama Ida Odinga. Kech kaka na wacho ni Starehe ne kawo nyithindo 70% modhier, then 30% manyalo chulo. Nikech Griffin ne paroga niya, ni kiketo jomodhier kendgi, tichalo ng'ama gero island mar jomodhier, ichalo ng'ama gero kijiji ma jomodhier modake. Koro nyaka ikel jomodhier gi jomwandu tuketo gi wang' achiel, jomanyalo. Kae jomanyalo gi gin pesa ma gichulo, ok ochul pesa mar nyathine cha kende. Ochulo pesa manyalo puonjo ka nyithindo 2, nyithindo 3, nyithindo 5 kata nyithindo 10. Or nyithindo 20 to chule nyigi nyathine. Koro wawuonde ni ichulo fee kaka Raila ne chulo ne Lemi. Ichulo mar Lemi, tichulo mag nyithindo 10 bende wiye kanyo. Koro iwacho ni opande fika. To iwacho ni iwacho ni kaka in wakwai ni chul pesa ma kichulo to biro puonjo nyithindo mang'eny. To ng'ato nyalo ni an e 50,000 midwaro higa ka higa ni anyalo medu 300,000. Koro fee mimiye en 350,000. To mar nyathine cha to mena 50,000 kende. To modong' ka the other 300 koro puonjo kata na nyithindo 6. Mane kaka ne wachako ga Starehe. Koro Jakom gi mama Ida ma koro sani nitiere. Magi joma ne puonjo Lemi. Omiyo Starehe ne wachako wuotho kodgi, to ane mana chung' ne weche fees, ane mana chung' ne public affairs, weche jooko, joma tudore gi Starehe. So mano chakruok mar wuodha. Ka koro ne chako kata Jaramogi Odinga Foundation, achiel kuomgi an mane an part of the ideas mano chake gi Jakobuya. Jakobuya ka family mar Jokodinga, adwa wacho adier ni sometimes ji kong'eyo family mar Jokodinga maber e pacha. Family mar Jokodinga en family ma ji ng'wone. Kik ng'ato wuondi ni Jokodinga ng'udi kaka ji paro no. Jomoko paro kamano, to en mano kadieri ma Nyasaye. Jokodinga ne nigi chuny malach, chuny mar gero piny, kendo mar konyo piny adier. Emomiyo kata wuon Raila nokobedo president kadi nobet. Nikech gin joma nohero piny moyngore gi wegi. Koro achiel kuom gimomiyo nochak Jaramogi Odinga Foundation ne nikech Jokodinga ne puonjo nyithindo mang'eny. Nyithi Kenya. To gimoro achiel kuom Jokodinga ma joluo kong'eyo ni ogen joma gima lwedo ma kora cham timo. Kora chisi ng'eyo. Ogen joma ne go agoko. Ni dong' ineno ka timo ma wan ng'enywa sani kitimo achiel ni puonjo ji koni, tidwa timo arambe, tidwa ni mondo ji ong'e ni itimo. Adwa wacho ni adieri ma Nyasaye Steve ni Jokodinga ne ok ne ni that group. Kochakore gi wuon Raila. Koro kodingo tho to negi puonjo ji mang'eny e umbrella mar Odinga. The question ne to watim nang'o koro Odingo tho. I'm aware of that. E kanye kama idea mar koro nyaka wachak Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Mono ji duto tema Jaramogi osebedo ka konyo gi Jokodinga kaka Jokodinga family. Kikoro tim gi buo Jaramogi, kikoro watim kaka an institution manyalo dak nikech Jaramogi koro wewa. To ang'o ma wanyalo timo mondo ber ma wuonwa gi waduto kaka family ne watimo choncha odhi mbele. The solution was Jaramogi Odinga Foundation. But how? Nikech ndalogo bende sirikal bende ne oketo Jokodinga. Ing'eni ji para ni Raila or Jokodinga osewinjo maber throughout. Apana, nitie ndalo ma jogi ne ni matek. Kata mama Ida ne japuonj, ne tero nyithindo loka, tero nyithindo Germany ka puonjo Kenya High, to nyaka ni Starehe bende notero loka. Niwinjo? Ne chopo kama tek makata mondo wuoth e town ma Kisumu ka. Kata mondo wuoth e street ma Nairobi nokonyal. Jo security national intelligence noketo gi kagi ka. Koro gik mang'eny ma Jokodinga ne temo ne ting'o joluo malo ne timo panda. Mondo Jaramogi Odinga Foundation ne bed founded ne ok yot. Sirikal ne ok oyie. To ne nyaka ne losi nikech Jokodinga Raila ka otel gi Raila to guburo wadgi to gi mama Ida. Ne paro ni to koro wadhi timo nang'o nikech wan gi ji mang'eny ma nyoti konyo. To ne wakonyo gi panda mar Jaramogi. Jaramogi ne at least Jaramogi ne jatend piny mandalo kano luoro. To ne nyalo wuoyo gi chir. Ne ok en ng'ama ne inyalo tugo godo. Omiyo no nyalo wuoyo gi chir. Koro kaka ne gipuonjo nyithindo to ne yot. To ka koro jali nonindo koro ne timo nang'o. Bas, kanye ma Jakobuya gi friends mag Jaramogi nokoni koro kare wachak Jaramogi Foundation.
Mane kaka an wuodha nochakore bende motegno nikech achiel kuom ideas go nawacho ni mae kaka watime stare. Wanyalo timo nyithindo temi puonjo. Ketgi uru e bwo foundation. Koro kata kuketo pesa mamau maungo or magosiepeu to nitiere kaka unyalo konyo nyithindo mang'eny. Bas. Koro Jakobuya, niluonge ni Jakobuya. Ema nochako kaka executive, ema ne face mar Jaramogi Odinga gi chairman, ok anyal remember nyinge sani direct, to ema ne face mar Jaramogi Odinga Foundation. Mano chuno Amos Wako to gi President Moi mondo oyie, that had to be a public thing, mondo yie ni Jaramogi Odinga Foundation nyaka bedi establish. E chunruok no, e chakruok ma foundation no, I had a part. Nikech ndalo wero kan stare boys and school to Joko Odinga be nok dwa timo gik moko ayanga gi mag sunga gine gidwa mana konyo piny, and that is the journey. Koro awe maber Raila Odugo bedo MP bende that same time gi Ford Kenya, the first mar Lang'ata, a fierce battle, and that nomiyo koro jikawan mane ni stare be nodonjo Lang'ata nikech ne wadwar vote for Jakom Raila that time ndalo go nokolungi ni Raila di Jakom. So jikawan nyaka koro ne relocate to Lang'ata mondo wago ombulu Lang'ata constituency. Yana penjo mana matin. Jara mane no chenro ni nyalo penjo ni to miwane kata ranyisi samoro mabende Raila Foundation mane osetimo na oganda chila redek mabende nyalo chiwo kaka ranyisi. Podo kadonje Raila Odinga Foundation nikech magi makore nyocho kochakore. Mai Raila tho ka wadhi launch 2 weeks to go. Ji mang'eny podo kia. Nine wachako Raila Odinga Foundation just 2 weeks to go. Otho mana kodong weeks adi ariyo. Machiel kuom gik mane Raila wuok ni dwa konyo ne cheko the first African Talent University. Mobora, Professor Bora onyagorego for 22 years. Mondo no yudi to ntamore. Ka Raila no winjo ko ni no wakonyi mondo the first African Talent University ger. University makao nyithindo kaluwore gi talent magingo. University makao ji mamiyo ji degree kaluwore gi experience ma ng'ato nigo gi gik mosetimo. University makao ji kalore kako kadho penj 3 modes. Mano uniqueness mar the African Talent University. To ma obiro bang'e maka koro Raila no se winjo story kaka Professor Bora ne chandore mondo chak university mabiro timo mano. Nikech ng'eny university ma wan go e Kenya ka and Africa gin jomo ng'e mana ni ng'amo kalo penj oyudo B+ or C+ ema dhi university. But nitiere joma nyalo noko kalo kata class 3 or class 7 or class 10 ne girem flat no gikalo, but gik magisetimo oingo kata jo professors, oingo kata jikawan, oingo kata doctors kawan, oingo anybody minyalo kwan to ok no dhi kata beyond class 4 to gik mosetimo oingi ng'ano to iwacho ni ok en ja university nikech iparo no onge degree nikech ang'o to ondiko jo degree, ondiko nyaka doctorate, ondiko nyaka professors, ondiko nyaka joma nigi masters and bachelors. So those kare joma chal kamago imiyo degree ma proper. To degree ma proper kaluwore gi experience. Mane momiyo Professor Bora ne temo mondo jo Kenya ng'e the issue of experiential education. Ng'ama oko learn gi theory to learn by practice. So Raila got involved in this. The last 2-3 years no donje gini ma en mbele mar chako the first African Talent University. Awe marach. Ema bende en first chancellor mar this university. Koro an kode gi Professor Bora gi Bwana Mulokal, we came together. Raila no wuoyo nyaka gi jo Commission for University Education. Ni one other requirement. What do you need mondo mi university no chakre? Jogo no miwa conditions mang'eny, including bedo gi 50 acres of land, bedo gi hall manyalo accommodate 1,000 people, bedo gi dormitories, bedo gi health center, bedo gi dining hall. So this construction osebedo kadhi mbele. Iwinjo? Koro mondo mine wa qualify gi CUE ochakore ka Raila pod ngima. Ma en chancellor. Koro korka somo watieke manyocha 2 months ago ingeni ne wayudo the accreditation, the letter from the Ministry of Education. We are the first in Africa. One number chiel university manyalo miyo ji degree gi ang'oa gi experience. What you do mane momiyo inda ng'ato ni wacho na wachinde kapok wachako wechegi. Inda jomoko wacho ni to ng'ama ne ok otieko somo ni ema wan wamiele nyaka okinyi. Giwacho dakwane ko dhi e class. Dakwane ko dhi e class. To ere gimomiyo miele nyaka okinyi. Ng'ama nyalo keep professors and doctors and masters and
PhDs and bachelors for 10 hours kubita beta miele. He's above you. Ower moingi. In that field okinyal mache. Oingi. And an expert. In fact, he's a professor with those songs mowirogo. Ere kaka inyalo compete kode. Mane momiyo bende omiyo yudo degree no nikech mane gimo somo e gimo ng'eyo. Kidhi e university mondo iyud paper cha iwacho ni wamiyi power to read. Kanyo adwa ni chake ng'ato already is doing. It's not just reading. Adwa ni chake nuona kanyo nikech oganda mathoth no pingo gino kabisa. Giwacho ni to mae ni university bana ni inda omi degree. Kendo dhi yudo masters. Kendo odong gi 24 points odhi yudo masters. So you will be a professor or a doctor very soon. I believe so. Ko continue gi gik motimogo. The message en niya, my friend. Kiko wuonde. And awuoyo kaka ng'ama ong'e gima wuoye. Nawacho ni an gi bachelors adek. Achiel kuomgi ministry. So Bible and all that, you can't beat me on that. I also have a bachelor on education management. I ran Starehe Boys and Machako Starehe Girls Center. Kidhi Gilbert 2 schools were Manachako, Coulson Girls and Coulson Boys. They are there. Now I hand over the Nesirikali in 2012 Kadugo Kizumo. As a person who has done education management, so I'm not speaking from empty head, then I have also a bachelor in community development, arts in community development. So I have the first bachelor's under conventional learning. I have 2 masters, yeah? And then I have 2 PhDs and corporate leadership and governance, and I also have ministry. Then I have divinity and I have theology on honorary basis. I don't need to talk about that. The experience speak. Then I'm the professor of astronomics. I've created a subject in the world. I'm a Royal Fellowship awardee. Tiendeni, if Isaac Newton no bete bathi, taambe abete bathe kanya. If Joma Bedoga awarded the Guinean International Award Madongo Dongo Kande, I'm also counted there as an RFA associate. Good. This conventional education. And I went through Starehe. Jomo kone accuse me. Niwa kwanyo mana papers. Well, go to Lake Primary. I had maximum points. Giwacho ni kwanyo papers. Jomo kono accuse ndalo mana Professor Nyong'o Miya bedo minister. Jomo kono tera ka anti-corruption. Ni an ng'ama nokosomo. Koro ago simo. Adhi kachopo. To anema jogi gima ne gikia ni jo Kenya anti-corruption kar ringera ne chake. Anema ne induct all those people. I inducted nyaka the current Supreme Court, Dr. Smokin Wanjala. I inducted the commissioner. Wale de kanyo. Angwa penja angwa de kanyo matindi. But how do watch in the knee? Kora wacho maindi. Emado wacho ni bwana kiko wuondji. Kanga to ingi to ingi. Ineno. University gives us the power to read and to do. Donga dieri. Mana dieri. To kata ka ng'ato kia kisungu konyiso no kanya beda PhD holder. English language and mana media mar wuoyo. Communication is not a measure of intelligence. Wawuonde kamano ni kia kisungu. Okonyiso ni fuo. Nikech okiriek nade. English manodho jo England. And be wacho dholuo. The French be wacho French. So one in Africa mwaparo ni anikoro English and measuring intelligence. Mano is our foolishness. Mano fupo wawegi. English is a measure of intelligence. And mana media maru wuoyo. Like mora. So wachagi kanyo. Ngato nyalo wuoyo. So en gi communication skills. Ngata man communication skill kana en Kiswahili, Luya, Kikuyu, Kiteso, Kikamba, whichever language mi paro ni nyalo bongo. Bonge ya bonga. Kisungu to bro konyi kidhi global forum. Iwinja. That's number 1. Ngama wuoyo kuom ben gi communication skills. Ngata okutiko class ang'wen, yes. To nyalo wacho dhogi maber. Mano communication skill ne podi nyalo gauge. Nio, sawa. Onyalo wacho Kisungu, good. Onyalo wacho Kiswahili, good. Onyalo wacho Kiingere, Germany, Japanese, whatever. Mano fine. Magi are languages for communication. So ka ng'ato nyalo master dhoge mo or communicate something through dhok no. Mano is a starting point. So in matters communication, okinya wach ni ng'ano fuo. Then number 2. Ng'ama nyalo compose wer. Mabed piny mawer. Apenji brother. At Kitty Hawk, 2 brothers, Owil brother and Wilbur brother. Gi idea ni gimoro nyalo fuyo. Gibet piny. Gichako the first biplane. Gine ma gichako wach ndege. Guglielmo Marconi kobet piny. Oparo ni redio nyalo losi. Okelo redio ji neno wawinjo. John L. Bard, the British. Kobet piny oparo wach TV. It was not existing. Nowhere. He created it.
an artist, an inventor, a thinker, an innovator, en gi paro manyalo create something. A musician mobet piny to koni adwa wero kama, mower nyako mipani nyako no is real to kare be ok en real. Mower gimoro miparo ni that is real, mindek wi michung mimiel makama ni bede cha chung bwana. Ka iwacho ni ng'ano fu. How? Aya. Tell me, which teacher was to teach Guglielmo Marconi how to do a radio? Graham Bell, the pioneer of light bulbs, Otemo 1,000 times Gikmoko did not work. The 1,000 times some media people pay into one. How did you fail when you failed 1,000 times? No. 1,000 times na land Gikmoko ti. Koro sana ya fuenya. Eureka is here with us. Where do you put innovators and inventors, thinkers and creators and artists and entrepreneurs? Ngamochako wala, ingeno wala is like gimane unge, tichake. Mana kaka iwu kama ne wachake kodi Cornell Osano, wuon Royal City Groups of Hotel. No chako as a draftsman, ne na messenger somewhere. Ngato ne tiyo kodi as a messenger. Then ochako mana goro matinten. Ka wuono, o own Royal City Hotel, o own Machielo Chande Swiss Hotel, o own Chaju Contractors. Give such individual great thinkers and great workers. Ma create things from nothing. So a businessman, or kao just Kaila Kaindi, Patel, or kao ja Jubilee Jumbo, Indravadan Patel, manubire Kenya ka 1980 kaka loader. Matingo chumbe no wete geto ketem to kaka juse ngiepo Jubilee Hardware. Sani ene the owner of Jubilee Jumbo Hardwares. To ene the owner of Jubilee Steel Companies. Ene the leading taxpayer ma work in this region. He owns over 10-20 billion worth property. Tiendene ya. Nitiere the power to do and the power to read. So kangato timo manenore. Itamenango. To mane degree me owuoye. It will need the power to do and the power to read. Yes, and he can read. Onge kaka nya read financial statement mo ogero company. Kata inda me ji wuoyo kuomeni. En gi businesses. En a leading artist. Ni wacho ni ji miele nyako kinyi, imiele ang'o kare. To wende go akanye. Dongene mo ondiko gi. To ondiko gi sadi. To mano ok obuongo matiyo. So ng'ato ka ng'ato gi tije. Ema ji nyaka gonero kamano. Jatedo ena jatedo. Kinya beda master of tedo. Why not? Kapoko dhie break, yena monda penji, African Talent University mabende koro dwa miyo, ochiwo kato tiego ji, ewi chiwo degree ne jogo mabende samoro timo gima nenore. Bende nitiere university machalo kamano e piny? Onge Africa, but mudong Harvard timo mano, Oxford timo mano, Bologna timo mano, Cambridge timo mano, Oxford timo mano, among many other. Top 100 universities in the world timo mano. Gin gi those mods. Gin gi mod mangiyo talent. Talent en gimo nyuoli godo. Kaka wawuode ni ande, wan gi jo talented kindi. Take for example, Faith Kipyegon. Hey, one of my favorite runners. Faith Kipyegon. Talent en tiende, gi chunye. Why would you, ere gimo midwa ni Faith Kipyegon ong'eni Vasco da Gama no obire Africa? Or Cristoforo Columbus no discover Americas? Or trigonometric analysis or differentiation and integration in mathematics. Idwa ketho wiye gang'o. To en gimo ng'eyo ni onyalo ringo exercises gi tools mag ng'weche modwaro and pesa moloso nyalo manage nang'o. So such a person, talent ne nie tiende. To jomoko be talent gi nie dhogi gi duondgi. So duonde no ema you have to fine tune. Jomoko be talent gi ni ka e tongue gine. Kaka beer tasters, soda tasters, coffee tasters, tea tasters. Joma koni ya mae taste bar chai, ma sawa. Mae beer, mae kaka premium onigo taste, mae kaka task onigo taste. Mago joma talent gi ni lepgi. Karikala mane midhi puonjo ng'ano. To talent ni lewe kaka nonyuolego. So nitiere gik mi fine tune mondo mi ng'ano beda master of that talent. Mano one, innate, what you're born with. Mana kaka olemo miluongo ni machunga, or mapera, or maembe. Pi medo maembe, pi loso maembe, pi loso mapera, chieng' loso mapera, manyiwa loso gigi. No, gigi konyo mapera to be mapera. Mondo mapera chiegi. So that's what it is. Ka in Steve, in gi talent yi. University or primary school don't put the talent. They enhance what is in you. So first of all, it is who you are born to be. Then let's
identified. So Kibire Talent University Marwani, the African Talent University in Africa, the first one only in Africa. Nitiere kama Professor Obora Oingoguji te, another expert in anthropobiometric. Anthropobiometric and machine, makikao nyathini majegi ni auchiel, oja ini aboru, to pass through. To buru nyisi nyathini 25 years from now, mae field ne. 30 years from now, mae gimu debate. Inyalo detect scientifically. So that bende nitiere kucho. Then besides talent now, kiseng'yo nitiere kaka machines manyalo tell the future of a child kaluwore kaka obedo wired and engineered. Nikech gimoro amora miloso ka gimomiyo. Kijiko kolos nitie gimomiyo lose. Uma kolos nitie gimomiyo lose. Picha mugoni kogo nitie gimomiyo lose. Kombi iloso gi gimomiyo. Dhano bende inyuolo gi gimomiyo. Onge ng'ama inyuolo for an accidental occurrence. Everybody is born for a reason to become something and something. That something is the issue. Where is it? Rather learning emoketho ni jidhi adhi skuto gi kare gima gidhi somo. Ichalo ng'ama odhi osiptal ke gimuteri osiptal. Manyiso ni Mane education system moro masani nyalo wacho. Is defective. First of all, the CBC as it is was never CBC. The inventor for it, the engineers for CBC was actually Professor Humphrey Obora and Professor Douglas Odhiambo. Ne gidwaro gima niluongo ni TBL. Talent-based learning. This CBC or CBE in a political version. So they are trying, but they made one blunder. Gikaw mtoka, the body mtoka to give an engine behind. They have missed something. Kidhi hospital ti donje reception to jo reception okawini bwana indie idhi hospital donge. Idonja hospital to watchman oteri reception okawie ka to tira direct to pharmacy niero min uru ngane yath. How would you feel? To mane mwatimo gi education ji ochopo class ni sa class achiel ona sari ochopo tikawo nyathi kako chopo chatiko ni di puonje. Who are you teaching? So there's a way monego bed ni education bedo set up. To Kenya wakae mane ji riek moingo ji. Onge ng'ama yie ni mondo puonje anything. I feel ni kane wadwa yude right kama wasechope ni pod onyalo bedo corrected. The African Talent University nigi ways mar konyo sirikal mar Kenya mondo ng'e kaka onego bed CBC, the corrupted version, CBC or CBE. Those are corrupted version of TBL, talent-based learning. I have to repeat that. CBC and CBE, good, fair, the education system, but they are corrupted version of TBL. The initial thinking nochakore gi Professor Humphrey Obora to gi Professor Douglas Odhiambo. And nonego bed ni ne wa create gimiluongo ni talent-based learning. So sirikal to tema dier kaka gitemo gi CBE. But they need to get it right. Japuonj mane puonja niluongo ni Griffin, my mentor. No wacho ga niya, second is good, but first is best. So gima government nigo sani en second. Professor Obora knows what first is. Gima namba chielen. Or the late Professor Douglas. But ingeni ande jinigi kiburi mang'eny ng'ama nyalo biro pini Professor wache kaka nonego obedi. Mane problem. Kenya sani ino kad bende skunde wang'. Ang'o ma ipani kelo gik machalo kamato. Ere kaka inyalo duoke chien. Kipimo bende kaka ndalo mane un Griffins. Yeah, skunde wang' for various reasons. Ki cheke maber to joma wang'o skunde sani gin the first grade mar CBC. Do you know that? Nikech ne okwa prepare many heads kaka inyalo handle gi. Gin too inquisitive. Gin joma under normal circumstances the headmaster biro wacho ni jogo chaji. That's number one. Number two, skunde wang' nikech we have created in our system of education gima oluongo ni the Gaul model. We manage this. There are two forms of education. Number one, education that befits a free man, a free thinker, ng'ama nyalo think on his own, to education mar slave mentality. Most of our African schools, we are cruising on slave mentality because mano ne dhi konyo joma no kelonwa education mwaluongo ni formal. That's as far as forms are concerned. Then you have two models of schools. A Gaul model, prison-like schools. Gin schools, but gibedo governed to gibedo managed, gi principles machalre gi kaka prisons bedo managed. Ibinja.
Every prisoner nyaka bede uniform for 24 hours. Inge mano. Every school child must bede uniform for 24 hours. Many schools gine gaol model, jail model, prison model. A school must succeed has to move to a home model. So in a nutshell, nikech kawuono kwa wuoyi kaka schools onego bed governed, I would only say there are only two models. Gaol model or jail, gaol or jail, prison model or home model. These schools ma Kenya need to shift to the home model. The headmasters and the teachers must be taken back to that model. Then the other thing, makikuyo will God, in kapunji Steve, man, you are head teacher. Apunji from Form 1 nyaka Form 4, or nyaka Form 6. I was your head teacher, right? Then at the university for 4 years. Then anpoda puonjo, keduogo to in a director of education, kori ne jatenda. How did it happen? Ere kaka nyathima na puonjo, suddenly koro en my boss, and I'm going to answer to that person. There's a problem somewhere. So there is also systematic challenge. Nitiere gimarach in our system of governance and structures. Nitiere bende jima bedo promoted kaluwore gi ng'among'eyo, who you know, and where you come from. Not necessarily competent and competence, and not necessarily experience and all that. So nitiere issues, and then nyithindo, kunde magia, the environment bende toxic. Ero kamado ng'adwanya koro magajwang mbaka nen kacha iluongo ni Onag wuodha gi Raila Odinga ma bende samoro mago be nyaka wapenji kata achiel ariyo adek. Sarani kineno gino ma bende Raila Odinga ne o fight ne. Bende Raila Amolo Odinga magoro kao ka lekne cha osechopo. An mokwongo na wacho niya, nitie book mandiko. Again, Raila tho kapok ne wa release, na di release to the same tarik 29 gi tarik 30 dwe mar 10 2025 ne wadhi launch Raila Odinga Foundation to gi book mana wandiko. Buge mana wandiko kuom Raila. Moro noriki gi a Nation Reporter, to moro nandiko an awuon. An andiko the Prime Minister Raila Amolo Odinga, Africa's political messiah. Africa's political messiah was Raila Amolo Odinga. But just like ne watimo ne Ruth Yesu, greatness ne jiudugo fwenyo mana ka koro osetho. Emomiyo tinde ji lame everywhere. The greatness of Raila, just like Yesu Kristo, jiudugo ng'eyo mana ka otho ni kare the greatest was with us. Onge ng'ama oseywa ka Raila. To onge kama ji osedhiye moingo dala Raila, penj Mama Ida. To onge kama the diversity mar the world, even kings mose dongo, mose kalo igni mokalo. Raila ong'e e thone. To na wacho ni kane wachako Jaramogi Oginga Odinga Foundation, nachopo kamoro higa mar 2002 ka koro nadwaro ni can we secure the future of Starehe Boys, the only school in Africa or in Kenya makonyo jomodhier mariek. Ing'e achiel kuom joma nadhiri mana wuok oko ni ayie mondo wakony mondo ma otimre ne en Raila Amolo Odinga. Kata king'iyo pichni ka one State House 202 201 202 Raila ne nitie kanyo. No wuok mar supporting that. So Raila is a political messiah. Let's start from there. Raila, that's the book I've written. Awuok kuom book mana ndiko. Koro ing'e ni ng'ato gi angle ne. Ana wuoyo my angle ma kana dir jakom ni jakom. Aparo kama an gi page achiel. Achiel gima noteri jakom face to face, ji ariyo na penjo jakom, mbele Nyasaye ni jakom. Nyisa in kaka wuono wagolo Kenya from third world to first world. Ka wagolo Kenya dhier, ma Kenya bobedo kaka Singapore. Rachni. Jakom nong'iya mopenja, nadhi gi buge ariyo madongo, achiel kuom gi nondiki ng'ama iluongo ni Lee Kuan Yew on Singapore. Machielo ni from light to glory and about America. Lee Kuan Yew and about Singapore. Buga ariyo kedo mbele Raila. Akoni penji jakom. Jakom ni Kennedy wawach ne dieri. Ana wuon kane an prime minister bugni miting'o ni nena must read. Na akoni every PS nyaka som bugni. Kenya golo Kenya third world to first world. Kaka Singapore. Then anyisi ni somane ma jo America. Kama John Winthrop, Sultan Hostel,
Ken Worthy, and many other men, Higginson, ogolo America from kama ni chamo nyaka jomotho, ni chamo nyaka leather shoes. Massachusetts Bay, Virginia, jine wuotho nyaka du. Ka John Winthrop nochopo kanyo koni, no, it cannot be like this. So napenjo Raila, can't it be? No, kona ni, we can do it. Akone kare wugo wadwa, wugi Ruto. Mondo wa fix this country together. Fortunately, Kennedy, leave it for me. I'll do what must be done. Ingeni ki ka winyo ka President Ruto wuoyo to gi para ni Ruto just woke up. No, that was a discussion. Mano bet. Kaja kombe ne party to it. And I was party to it. And I antanjiti my part. My part na di Raila face to face. More bet, more wuoyo in detail. From there, I winyo ka President Ruto bende push the agenda. And possible. Raila believe ni Africa. Be momine baj ni at keto ka ni Africa can. Africa can. And Jarateng must start thinking, kwani, 1 second race human being, because 1 second rate or third rate. Achiel kuom gigo mabende no discuss, mage maineno ka Ruto is implementing loso sana. No, achiel for me, the most important bit of it was moving Kenya from third world to first world. That was key. But you say you can Ruto way watch no. You say you can Ruto way watch no. Tingeni gima the only difference in Ruto watch Ruto maybe okuo a collective responsibility ni keche ni wuon piny o wache kako nene koro en winjo tene moringo kode achiel kuom gine ne weche infrastructure mineno gieki ingene ji affordable housing. Let's get to this also. Affordable housing then idea mar Raila. Do you know that? Universal healthcare, SHA, then idea mar Raila. Do you know that? And not 2024, Ruto, the different Ruto is so bold, but he decided to make sure nigi ketimore. Kikwariambe, but mane adieri, Ruto nigi courage. Raila in 2007, mane was the ODM manifesto. Affordable housing. Kendo Raila came out ni watimo infrastructure 3 times. Mondo bed president, number 1 was infrastructure, number 2 was infrastructure, number 3 was infrastructure. Karailo cow head on creation mar Thika highway and this double dual mar Kondele matinde waneno gieki. Togi ring road ma Nairobi. Inge gima jowa ma kocha ne wacho. Ni idwa ni wanbe wadhier kaka jothuru. Raila nomiyo wang'no kone ndara dual nyaka walosi. Thika road waketo dual by force. Ring road waketo by force. Kidhi Nairobi wan gi bypasses. Those bypasses Raila no chuma no kone contractor ni anema di muko the first house. Monduku ingeni I'm serious. And that's exactly gima Raila no timo. The first house anema di muko ana wuon kaka Raila Molo Odinga engineer. Kenya kao kwa move things. Kane wa mess up gimwao. Ni wadwa ketho water towers. Raila wuono chungo ni oknyalre, not over my dead body. Momi you lose nyaka votes. But infrastructure, affordable housing, ODM, that was ODM manifesto and Raila's agenda. Well, Ruto happened to be so bold, ukoni okay, gicha mane Raila dwaro cha, nyaka koro time, ane president, atime. Mano namba chiel. Nikita Raila ne felt ni ji nyaka dag ma decent. The same kata an, kan you shan minister sirikan nyongo. I had negotiation with the World Bank. Ma serious. Ni nyaka under the leadership of Professor Nyong'o. Ni nyaka wa upgrade our slums. I personally on behalf of Professor Nyong'o na negotiate with World Bank ni iwinjo. Kata jomo dhier be nyaka dag mabe, nyaka gibed gi pi, nyaka gibed gi ute mabe, nyaka walos ne gi ndeche, nyaka omegi stima. And that was part of KISIP. Slums upgrading. Mondo kata jomo dhier be dag mabe. So the idea mar affordable housing Maruto is struggling goni. Ne en ODM idea mar ni jomo dhier be dag maber. Gichiem, ginend maber, ginbe gibed gi pi, gidag maber. Ruto took it and he put it direct affordable housing. Moko bulge. Universal health. Raila believe ni no, jowa nyaka bed healthy. Nyaka wa make sure ni jowa ithiedho kendo kaka idhi osiptal giyudo yedhe kendo itiyo kodgi. Kendo joma tiyo nigi teko. Kotuo nyithinde nyalo yudo somo. Nyaka universal education. Kamano kora chaka duge na ilonge sirikan manyuana. No, ni penja ni ya. Ine mi penja. Nito ang'o ma Ruto team about some of those things ma kutek. Yes. I think he is trying. Gima problem eno na niya. Most of these leaders molungo ni politician. First of all, awacho ga ni jini onge gimoro ni politicians. What do to one politicians? En mana ni ward ng'ata chiel en honorable
member of county assembly. A constituency ng'at achiel en honorable member of parliament. Ng'at achiel a county en His Excellency the governor. Then ng'at achiel a country en His Excellency the president. So those are 4 jobs, titles. That's all. But those are not politicians. They're just jobs. Koro waduka ne Koro counties. ng'ato ka ng'ato en politician. Politicians. But one person is elected. The election does not make you a politician. You are a politician even when you're not elected. Erokamano. Gino mabende Raila nogore ne sirikand manyuanda. Kata mana devolution mabende isepango na kama. Adwa waduka ne counties makaluo. Bende no ka leaders mago kata mana jotendwa mag counties, governors specifically. Deliver. No, they are underperforming. Yeah. But I can't blame them. If you don't know that you don't know, you will not know. Number chiel. The political seat ka ng'ato donje, nyaka ing'e mokwongo niya, joma elect gi, they are being elected to their levels of incompetence, their levels of ignorance. Sama ibedo governor to ng'e ni omiyi seat moingi. Kibedo MP to ng'e ni ifuo e komno. Koro ng'ama ofuo kotelo jomotelo otelo nang'o? Mane gima otamo jogi ng'eyo te. Nikech sama in e governor, ing'e ni itelo ne engineers, itelo ne lawyers, itelo ne doctors, itelo ne medics, itelo ne jotedo, itelo ne joriembo, itelo ne jobodaboda. Jogi duto mineno kwano gi gin experts in their own fields. To in ok in experts kani. In a political scientist, or in a lawyer. Ing'e mana law. Tidwa telo ne medics, idhi twelo ne ginang'o? Mae kama problem nitie. Ok en mana iluwo governors. Mane momiyo third world remains third world. Pinje mar adek gi. Nikech jomotelo kia how to lead jomong'e moingi. That's the problem. Telo ne ng'ama oteloni. Telo ne ng'ama riek moingi. Itelo ne nang'o? Telo ne ng'ama ong'eyo gimikia. Itelo ne nang'o? Idwa telo ne dakteche. To in ing'eyo yedhe nang'o? Idwa telo ne pharmacist. Ikia kaka yedhe chal. Idwa telo ne engineer mong'eyo weche construction. Tine midhi bedo jatende. Itelo ne nang'o in that field? Chieng' ma governors gi duto bedo piny gi Professor Hongo, then they'll understand. Because now they can't. I can't blame them. They are not succeeding in black and white. Professor Hongo, itiyo sirikand ariyo. Yes. Itiyo gi J.R. Ranguma as Chief of Staff and Private Secretary. Kae tichak itiyo gi Professor Nyong'o, good prof for almost 7 years. Miya pogruok mane kindgi leadership margi ne chalo nade? Dissect na. More of the same. More of the same matende. More of the same. Don't say what iwinjo. Chalre. Iwinjo. Ni chief of staff. They are chief of staff mar Ranguma. Hey. Ta ang'eyo gik momiyo Ranguma. Ranguma was a good man. A very good listener bende. To mana gima nawacho ni cha. Kibedo promoted to your highest level of ignorance. Kibedo promoted to your highest level of incompetence. Yani omi teach kochopo kama kore kia level. Skunde mwaso waduok piny kama kuongo. Kidhi e skul. Onge kami puonjie kata chiel. Kaki bedo governor mar Kisumu County. Onge skul man gi that curriculum. Iwinja? Onge kami ipuonjie kaki bedo governor makanye. Ma Kisumu County. Onge kami puonjie kata chiel. Kaki bedo MP ma Kisumu Central. Onge kami puonjie kata chiel. Kaki bedo MP ma Nyakach. Onge kami some. Kich giming'e mitimo. Gimisome mitimo. Be momi wadhi e skul. Ng'ato dhi e skul mondo beda lawyer. Dongo idhi somo law. Ng'ato dhi e skul mondo beda ang'o? A doctor. Dongo idhi somo medicine. Ng'ato dhi e skul mondo som nursing. Dongo idhi somo nursing. Ng'ato dhi e skul mondo som driving. Dongo idhi somo driving. Nyisa skul misomo kaki bedo governor. To mar Kisumu. Onge. So simi bedo governor ma Kisumu ni some kanye. Guesswork. Ni chief of staff. Ema wacho nino, guesswork. Koro wachako kanyo. Ichako teach on a guesswork basis. Koro mondo mi tijno. Nyaka idhi e class misome. To ere class misome gigi. How do I explain the gimu mina more of the same? Professor Nyong'o, a very good man. Good intentioned. Raila, Ranguma, good people. Good intention. But unfortunately, nyisa school manegidhiyo somo governance mar Kisumu. So itimo gimo kisomo. So kok itimo gimo kisomo, to nyaka koro idhi e class misome gimidwa timo. To jogi duro, to the best of my knowledge, onge ng'ama osedhi e class no. So gitimo atema kar their best. So their best doesn't mean that's the best. They're doing their best. They did their best. But their best is not the best from where I sit. Kana bet kod kabedo gi these governors when nyiso gi why they are failing and they won't succeed. Nikech
number one indicator mar success of a governor anywhere kata Nairobi. So kikwa blame governor wa gini magi fail. No. Mano and across the divide. Kata the presidency. And across the divide. Jogite fail. But number one indicator and revenue collection. Kidwa ng'eyo ng'amo succeed seriously. Revenue collection mondo ji ogol pesa gichulo for the services donge. For example, single business permit. Donge mane ichulo 5,000 or 7,000 or 3,000 timi park tichulo donge. So revenue collection will show ni services migolo ng'eny koro in gi pesa mang'eny. Kech mane kamitel organogram maran a county government and a national government, organograms, government structure. Structure mar governance, structure mar government, national or county, onego wuogi gimiluongo ni Public Finance Bill or Public Finance Act. How many of them know that? Kaneno jogi te gikia kata gimomiyo watimo those things. Wana paro ni mar collection. No, mane kamika iwuoke gi organizational structure. Because ene kami di koni meka komini me gik modhi offer, magi modhi timo, to mae pesa modhi choko. Ni part of sirikende. Bende ni nyiso gi. To ka in gi class ma nyithindo roma tugo, idhi nyiso gik pa serious. Ok gi gwe ABCD. Gigwe ABCD nangi chak nyithindo madwa gwe ABCD tini dwa wacho ne gi ang'o. Beni se luongo kata table moditim negi. My friend, awacho ni akanya. Beni luongo ranguma. Chakanyo. Okadwa ketho nyingi. Ranguma luongo momi kaja tell chief of staff. Mokwongo ya penji. Kisumu County. Wena penji pane ini pane ranguma no keta chief of staff nikech ang'o? Nikech napuonjo gi KRA. Ane mandonjo gi Michael Waweru KRA mondo ne wagol revenue mang'eny manyalo konyo Kenya. To Ranguma was a commissioner then and board of directors. You deliver. I delivered and I taught them properly. To kai sibedo governor kuri Nyasaye. Kuri ndi puonjo Nyasaye what? Number 2. Ang'e gik mawuoye. Ti puonjo mana nyathi or joma dongo manyalo yie ni mondo ipuonjgi. I just a boy center mariek. Koro ne weyo ok nanyal puonjo ng'amo jomo kanya puonjo. Kata jomi kwano nagite kata governor nagite. Temenia asetemo na temo mondo ayude chance mar puonjo jowa. Mondo share kod gimi nyalo timo. To gineno ne riek ahinya. Mano koro ibedo kona. In riek nikech ang'o. Revenue collection dalo mane utiyo gi Jack Ranguma itiyo gi Professor Anyang' Nyong'o. Ino ka collection gichalre do gimo ni jogi chalre achala. Ibedo county ombudsman. Yes. Irango atemo mondo sort out problems mag Kanyakwar, Koguta, Maseno boundary problems, Kibos, Koloa. Atemo ma jogo lupani magi mago tena achiko ita molosore atemo. To gimoro achiel motama ma yuak nyaka kawuono noko miya chance mar puonjo jo. Iluongo ni a prophet does not have that honor among their people. Bwana ini inti kana puonjo dong ni inti ndalo mana puonjo jo Royal City Hotel. A group of hotel. Anda Cornell. Na puonjo maber kono ka puonjo maber wachana gi Nyasaye. Dong neno kaka Royal Hotel ne shine. Nikech nan gi rieko mane nyalo konyo. Na paro ni riek nigago be nyalo tie county government. Ni nyalo keto ji piny ka governor obet. Tiko ni hongo puonjwa. To ok nyal puonjo japuonj. April 2022. Jogi nogoli office. Yes. April. Nikech ni riek ahinya kose. Yes, nikech na riek ahinya but governor ne wadugo. Anglo noko mieni. Onge kata chiel. Actually we wanye diri Nyasaye. Wacha diri. Yes, wanye diri Nyasaye. Kamane apana not Professor Ongo, no Dr. Ongo. Before God. Okichamo pes county. Kata ndururu. Kata kickback. Wawach ni mokwongo. Ka wadonje sirikal. Ka wuok sirikand Ranguma. Ne an gi almost 20 titles mag the county government. Over. Personally, nakao all those precious titles. Manani elueta. Majo moko ne dwa ni mondo uso lok pesa. Mamiyo Professor Nyong'o ni magi titles ma county. Mana keep safe. Mondo kik kwal. Lopegi gi utegi. And I know those titles. I handed them over just to tell you. I did not want to be a billionaire. I could have been a billionaire. Moko ne ute ma precious.
plots ma precious. I handed over 20 titles ma clean ne governor. Mano number chiel, because I was not interested in where do I take the money and gijo pay. How much do I need? Na okatimo mano. Onge kama se kwele katadi. Onge kama sema pesa. Kendo kanitija Kisumu, mama pesa didong ma wane live. Gioni ani that message. Mose miya kana dururu. And can't any property my own in Kisumu city. Ngato ni message. Anyway, I've never conned anybody. An managi lonya masaria, manomi aginera. Mune winagede. Mano lupa. That's all I have. My brother. Kana yadhi kisip discussion. We're watching. Na aduaro. Na yadhi kisip. Kawa convince them monogimi wa pesa mar slum upgrading. Jo World Bank nuye miwa 1.5 billion. Otiyu Kisumu ka. Nitie jo mane paro. To World Bank nugolo condition ni pesa mar kisip 1.5 billion. Gidwaro maximum 2 contractors kende. To ne wan gi over 20 contractors mane paro ni 1.5 billion ko biro Kisumu. Mano pesa manyaka wa cham bende. Over 20 contractors. But World Bank condition changed. So you know, 1.5 billion to contractors. I was the minister and I had to follow the condition. Nimio contractors. Yeah, so that was the message. So the contractors manedi nyalo timo gigo were only 2. So one contractor had to have the capacity nyalo timo 1.2 billion. Another contractor emane nyalo timo 300 million. So Muroni was done by ngamane nyalo timo 300 million to Kisumu no contract no kage nyalo timo 1.2 billion. Can I say through that process? Contractors giduto some of them gino siepe jatelo. Gino siepe ministers like me. Jogi kano gang up not only anema deny him the business. Kichane minister marabant anema minister malans. Na bedo blame ni this 1.5 billion icha mugiji contractor reyo ni kech anema chiemo. Gichiwa utuno contractors. Utuno contractors teach. That's how mugi contractors are without knowing that was the condition from World Bank and I was not part of procurement team. I've never been part of any. And pokatimu procurement. Kuro procurement kaka negi decide that was their process. So a contractor mane nyalo mitich ma Kisumu nyaka na beri contractor mane capacity mar not less than 2 billion. Most of these contractors mane wan gogi gin briefcase contractors or ginjo 50 million, 100 million, 30 million. And kanyo I was not party to that. But teach no tire. Teach no tire. Well, teach tire. Moru ma contract ma 1.2 ma 1.2 billion utiyo kaka none go benitiyo. The other 300 million okotiyore awuo kogola ka 1.2 billion pokorumo kuranyalo wacho mano. 1.2 billion edhi mbele. Bandani, Manyata and all that. Problem akoro nyaka ne gola. Ataka doge negotiation mar KUSP, Kenya Urban Support Program, gi World Bank. These contractors machongi okoni ayudo 6 billion ne Kisumu City. Taido 1 billion ya Ahero municipality. Ane machako municipality ma Kisumu under the leadership of Professor Nyong'o. Single-handedly. Mawa create these municipalities. Mane waro World Bank bendo support. Koro. Ka yudo funding mar Ahero 1 billion. And yudo funding mar Kisumu municipality 6 billion. The groups ganged up. Ninga manoma wa 1.5 billion pod biro bedo the overseer mar di ngani nyaka di. That's how Governor Nyong'o was forced to kick me out, to get me out. But Governor and I came together. My Governor Kuni Kennedy, I'm sorry for what happened. Do bid my chief not consultant. Advisor. Yes, Governor gave me an offer. I said, Governor, you know, siepna tia. Nikecha ngeo jo mane were responsible for this thing. So, sometime when they win the battle, you have to run to fight tomorrow. Angeo the details, but okadwa wacho maka. Wacha. Dongene public domain. No. Jopindu ange. Wacha. Jok mar involved, mano luoro ni ongo kanitie kata kwa di chiemo kaka waduaro. They mistook the World Bank conditions and put Hongo there. Koro nagine anoni this 6 billion mabiro Kisumu ni Hongo di chame kenda loan. No chama 1.2 billion mabo di chama loan. The other 1 billion madi Ahero Hongo bende di chame loan. One to wadi di Kanye governor to 2027 to biro. A position mari maro ombudsman miya chiri mar penji gi moro kandie. Jo pinyo na yuak ni nitire kaka andiko kata ji mindike tich county ni. Indiko kingerwok tindika nyola.
No, ndalo mane wantiere, ing'eni ande, jibi wacho adieri, an gavana Nyong'o nomiya tich. An ok an jaseme. Donge nomiya tich, atiyo kode for almost 7 years. Complaints mane yudo kanyo ni chalo nade? Ne onge moro amora ma wuoyo kuom ni ke ondik joseme kende. You know, wan nyalo bedo so petty sometimes. So, an adieri from my heart. Ka wan Nairobi, kane Griffin Othostare Boy Center School, no riembo nikech ne wan joluo. To kibiro Kisumo, to koro wadwa pogore nikech jomoko jo Nyakach, jomoko jo Kano, jomoko jo Seme, koro wachako disintegrate. Kidonjo Seme, jomoko jo Kolunje, jomoko jo Kiang'o, kiburo Kobura, Kano, magi jo Kobura, magi jo Kabonyo, magi jo Koluwa. Kidonjo Kobura, kia magi jo Kotieno, magi jo Katho. Wan joluo wa disintegrate nyaka bedroom. Koro katije ji ondik, ka joseme ondiko joseme moko, those are not the only people mondiki tich Kisumu. Gisani Kisumu dhi nade? What do you expect? Don't say wacho ni ya ok wan Europe. Yeah, Europe. Bisa the Europe adier. But watemo a context mar Africa. Yeah. Pok wachopo Europe. Pod wan mabor. Yeah, pod wan mabor, brother. Bwana kidhi Great Britain, kidhi London, tidwa dhi Brussels, gari ringe buonam. Iringe buonam, kichiko Brussels e gari, to ini gari ne buonam, e buopi. In London, over 10 million people run under the ground. Kidhi Copenhagen, tidhi Malmo, Copenhagen, Denmark, or Malmo, Sweden. Gari ringe winam, olalo kale winam. One, kata what is the cleanest city? Well, some streets maybe are very clean. What do you mean some? Yeah, some. Bwana jiadima wito bando everywhere. Jiadimi neno kose madho chak to gi wito packet. Ingeni the cleanliness starts with the people. Jiadima put lie about the wall. Have you become first world yourself? Have you become European in standards? Individuals might be create that thing we are talking about. Sani neno ka ji mudo bando kata sani jo ticho dich. Joma tiyo matek Kisumo ka jo yuecho dich maradier e street wage. Nikech ji podo lil to ji throw everything. Pok wachope that time nikech our mentality. It has to be a mentality change. Ji poko change their mentality. Kata ka Governor Nyong'o temo mondo tem kar monyalo. Ka mentality ni Steve poko change. There's also a complaint moro ni Kisumu mudho nitiere kabisa apenjo mani ke county street lights okti now actually my friend jara thing must wake up donga nyisi an gi class makachako puonjo to jibro kino mana wigi. I used to do it for Kere and Kenya anti-corruption an gigi manyalo wacho mang'eny to ka ji okoi mar bede class mar bring change. I like imundiko malo kacha conversation that inspire change. Ntie conversation ma inspire change. To ntie moko mok nyal inspire change. Yes, emomiyo ka Yesu ne penjo, will you also go away? Openjo joge, nitumbu bro dhi kaka jomoko dhi to jogo notan, ruoth. Wadhi kancho ni men gi weche mag ngima. Weche maloko dhano. Jogi ok nyadhi mabor ko gichiko itgi gima profesa Ongo wacho gin gionge weche maloko dhano inja jomina mago campaign mang'eny mabwagni e Kenya kae kata Kisumo kende an gi weche manyalo loko dhano mano golo kuom Griffins agolo kuom Griffin kendo agolo kuom Jakom mana gogo mbaka to Jakom mana nyalo bedo go mwago mbaka kama endi ma bedo nyaka chairman mar campaign yes ji ok ong'e mano gik matimo bende ng'eny gi Jakom. To gimomo maero ne joko dinga my friend kendo Jakom uchayo ni samoro. Jakom no kendo agoge. Jito no yie manyalo chunge goke mondo pi okaw lemo. Ene kende ng'at mung'eyo ni telo nyaka bed ng'ama think nyaka Professor ka opportunity moro biro mi kawo bedo governor ma Kisumu kata governor chelko be wacho ni beda governor ma Kisumu. What do we expect? First world state. Mane ka wabro chope first world. Mudu arogacha. Jomodo gi bongara ka kichope first world adier. Gin mokwongo gisesarendi ka ji attack President Ruto ko wacho ni wanja wuok from Singapore. Wadwa giwuoyo left center. Ni ok wanyal bilo like Singapore. Why not? Why not? Kwani likwa ni ne odak e heaven. Oyidhe uchumi dhi malo ngima ridre. Ngima ridre nikech
we are focusing on the wrong things. Why expect Ruto to give us a job? Ruto didn't teach kanye. Muma wacho in Ecclesiastes chapter 9 verse 10 and verse 5. Whatsoever your hand findeth to do, do it with all your heart, all your strength. For in the grave where you are going, there's no work. Mano gi kisungu. Ni e buru kucho onge tich. To oko ka tije ng'eny. President golo tich kanye. Wane moko dwa tich ng'eny. Wane moko dwa tich. So jomoko dwa tich, madwaro no los rech e simo. Omak rech e simo. To los gwen e simo. To yuagang. Nitie gima onego bed watimo. Nitie lemo bidwaro 2027. Ano gima dwaro. Ana mana gima dwaro en ya. Miya more time e TV. Awach gik moko adieri. Apuonj jopiny. Anyis governors kaka itelo ne piny. Anyis President Ruto. By the way, President Ruto. Asemanye. To asedhi through head of public service iluongo ni ng'a. Kosgei. Miya nafas abed gi jatend piny. Ok inyal chiko irgi mondo miya nafas. Mano kende madwaro. An adwaro ni kelna joga puonji. Kata MP okidwa. Ok sani. Ma ok inyal bedo MP kionge pesa. To ok inyal bedo governor kionge pesa mar fuko. Kingate huondi. Ok quiero gonyo. Gonyo ji nyaka gony. Ji nyaka gony. Dio dhie. To kionge kiti gonyo gikang'o. Jibro wacho niya hongo to ber nitiwewa nang'o. So gonyo to nyaka timre. Nikech mokwongo en niya jogi odhier. Governor mari by support my chungo 2027. Of course ing'eyo ni en Dr. Oron. Ikia mano? Ok ang'eyo. Ala. En Dr. Oron. An support Dr. En gi capacity. Aparo niya. Isepuonji. No, at least onyalo bedo koda piny. For now, akia ni ndalo kaka koro wadonje telo to biro timo nang'o to gi Babu Owino Nairobi. At least joma nya bedo go piny mondo awach ni bwana itimo kama. To mano masani to mar class ma koro yudo telo cha gini en another level. Awinjeni kaka temo winji ka watieko chal ka gima Raila noweni juogi cha mar telo joluo kata miyo gi wisdom mondo miyo gidhi. No way, na by the way. Dong anyita to 2 weeks before he died. I mean, never they launch kode. Ma wuo Raila Odinga Foundation en gima Raila wuo no sign koda Professor Hongo. Then with nitiere nyaka kaka ne wawinjore kode kaka nondiki. Makaji wuo kumu immortalization and legacy plan mar Jakom. I just need to bring those 7-page document. Ibro neno what it was about. So anaparo ni mano tadieri mak mana ji okia ni Hongo tonga. Koro na wacho ni miya mana TV ya wuo kaka wuo ni endi amed wuoyo to ji biro ng'eyo then wabiro chako wacho gigo maber. Erokamano an ka giluongo ni Go Media wacho ni watching live digital creation penj Dr. Hongo kane Raila Odinga owene blueprint mare. An godo gima ne wa discuss gi Raila mandiko piny kendo ni email mare kendo kibiro cheko my email tidhi neno kaka ne wa criss cross those information ang'egi nyaka sani. Yeah. Wan gi iluongo ni Nyalenda Young Turks Community Based Organization. Ka Odinga family ne ber ere jatelo mane Raila omako lwete mondo obed i successor. We penji. President Ruto wuon ne nyathi Raila. Wetangula ne nyathi Raila. Ja head of Senate ne nyathi Raila. MPs giduto ne nyathi Raila. Surely nenore kende majawar Raila owacho ni Messiah successor owuoga out of these people. Donga nyini kare gima Ruto temo gi a number of them no chakore gi Jakom. Reo Jweke, you are an intellectual. Erokamano kuom recognize joma tiyo matek without schooling. Yeah, schooling to anyisi nitiere anyisi ni wan gi 3 modes. 1 talent inbuilt, inborn. 2 experience gimitiyo matek michopo kamichope. 3 conventional jo mikete class. Gini ki graduate gi papers at the end of the year. Okay, Omondi Ramogi wacho ni one team Sifuna be urwako wa. Emandro kange ana ingeni a support Babu for governorship ma Nairobi, a support Oron for governorship ma Kisumu. Akia team korka Sifuna joma support Sifuna be support but gimang'eyo. Awanye di Nyasaye. President 2027 to put in President Ruto. I don't know whether to say I support him or I don't. That I can't tell. But nitiere gimomi awacho man. Sifuna is okay for whatever he's trying to do. But I just don't understand kaka gidhi win him. It's not possible. ODM kethore koso ODM ni kama ber. Chama mar mano wanya wacho chieng' machielo. Giluonga mondi. Raila bendo more buru kanyo koso wacho na. Raila more Dr. Hongo nitie, Professor Hongo nitie, Raila more. Kata batha ka paro ni Raila plamona ni yes. Hongo I believe it no wacho go.
Kata mama Ida dine nitie dina wach ni aongo gimi wanyo diere wach na chiemo gi jakom seche moko od mama Ida ji adek gi Ida gi jakom to wago mbaka. Ana mor gi Joko Odinga mor gi Raila. Jomokia to wacha weche gi but mano kama political message nitiere. To jomodongi to thupini athutha but jama dwaro rieko madieri manyu Dr. Hongo bwana. Ng'ama riek. Aparo na riek. Koka wacha na ng'ama bro wacho Steve. To Steve donga tiyo kodi bwana. Apo wacha Super General Manager wa Musa. Omera Musa bwana. Ma nyalo beto vitamin A to my soul. Kata ng'amo beta cross check kwano katiyo kode do sano po. Wodo funyu Mandela. Wacha ne Mandela katiyo kodi. Iyo katiyo kode. Wodo funyu. Itiyo kode county. Inichule maber. Pesa donjo wang'e. Pesa to krom dhano. Mane bro manyo moko. Pesa ji manyo te. Nyakora mga juan ko kamano ni kech saka othul makende magunyiro kamano madonga nyako mkete mane chunyo nagi TV dundo jaluo kamano wagombaka kachiel kod Professor Dr. A man with many titles. The one and only HSC. Head of State Commendation. Kendo nomiya mana gi Kibaki. Ji nyaka ng'i mano. Ji nyaka ng'e ni mano distinguished service to Kenya. That's what it means. Head of State Commendation. And for distinguished service to Kenya. And give that sign and certificate. So akona nyasa erokamano. Erokamano koro mga juang wan kande bende gosipo moro wakalongo ni Evans Odoyo. Mano ja achiel kuom japuonj Raila Odinga the African Talent University. Welcome these people to come to our university. They will never be the same again. Gibiro bedo. Wacho ni chako kode course milongo nango? Stanomics. Chakre tomorrow wadhi chako gimiluongo ni Stanomics. Wan bende geje. Ja picha mara ka ilongo ni Felix Omondi mabendo tiyo kama tech maneno ni chendo ni choponi kamara mara maintiere mawuok e studio mag Chunyo Nagi TV. Wan gi nyidende kande wan gi Maureen Oure kachiel kod Jane mano nyasuba nyakoro mga juang mabende otimo ka tich matek kabisa kachiel kod Medusa machendo ni ilongo ni Nelson Mandela Okore wuod ofunyo Jerusalem. Wow. Dala maler. Kesa mingeni ka lopini Nyamasare to en kod lopini safe. To ngeni mane kama nachake ngima na Nyamasare. Kawaya. Kawatieko. Ma en thuolo mari mogik. Ini kende ma ayudo kendo kiwacho ni Mheshimiwa Oron oromo kata telo. To siepi marangu mano wacho ni county okonango telne gen access. Mano benda chaya. Ng'ama wacho ni Oron en mana nas. Ki ng'ama jatelo to bed kaka Nyasaye. Nyasaye pok onego jachien. Kendo Nyasaye seche moko tiyo gi jachien. Be momiyo iwarowa. Ka nyathi Nyasaye ogo wi kor ot oringo ka jachien to ka Nyasaye. So jatelo ma jatelo nyalo bedo telo kata kowuok kata jatedo. Kata kowuok ang'owa ja boda boda. Kata kobedo nas. Nas be onge problem. Wonyi nas is a problem. But Orono is beyond that. Ere kaka nobedo MP ma Kisumu. Orono ken mana nas. Kik ji keth nyinge for nothing. Orono nigi other degrees. Number one. Anangi Orono. Nangi Orono kane in UK. Kata kana kiano nyalo bedo governor ma Kisumu. But gimomiyo I support Orono en mana simple. Kanyo ino gwal yesterday. To kawuono podi mana ogwal. To kiny podi mana ogwal. Tinyalo mana bedo ogwal machwe. Iwinjo, Orono nigi history ma yesterday no konyo ji. Kawuono pod okonyo ji. No chako Mega Foundation. Another foundation mane konyo ji. Iro ang'eni kiny pod biro konyo ji. Gima nosetimo higni 30 mokalo. Anang'eyo Orono almost 30 years ago. Okonyo skunde. To puonjo nyithindo. To kunyo pi. To gero osiptende. Steve surely. Ere kaka nyalo compare ng'ama so gwal makanyoro pod en ogwal kawuono pod en kiny. To jo tego machako wuok kawuono. Jatego ing'eni dhi e nam komako lowo. To ting'o lowo ni rech kech kayo wadhi akony rech kawuono. No! So joma gonyo mowuo ringa round kia ni dwa konyo piny. Ne gikonyo ng'a yesterday. Wachni mogik watieko. An wachna mogik en niya, kik ng'ato wuon ni nitie josiasa. Waduto wan josiasa, to ng'at achiel emiyiero bedo ang'o, governor, ng'at achiel iyiero bedo ang'o, MP, ng'at achiel iyiero. So waere uru kaka joluo. Kata rango makadwa achunga. Ng'ane bwana Owili, ochunga. Ng'a wacha kendo. Jakane ani iluongo ni ng'a. Kach machielo ni. Aduma. Ochunga. Onge tinde yanyruok. Wacho gimi dhi timo mopogore. Kato kata kanas, in kijapuonj, in ka in lawyer. Magi duto gin tije. Tich en tich.
governorship nitiere level ma nyaka obede. Ma wacho ni kapok ibire class but nyaka puonjgi nyaka puonjgi kaka odhi bet nikech onge ng'ama ong'eyo everything. Tipuonjo mana gi ng'ato achiel. For now, Dr. Hongo o Professor Hongo sani anawacho masani to ng'at ma wacho ni akia gima wuoye. The taste of the pudding is the eating. Call me, let's sit with you and I'll tell you the difference. Erokamano Korom Gajwang, the taste of the pudding is the eating. Call me and we talk. Kokamano akautol makene magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo sakrama chake nyaka gisana ng'eno wadhi bedo kaachiel koda kendo thuolo moro kendo wagoye mbaka. Aneno ka en gi gik mang'eny, weche ng'eny to sa matin. Kokamano Korom Gajwang, erokamano med luwo Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kati subscribe in the YouTube channel mar Chuny Onagi TV. Bed godiochieng' maber kamane tayo channel ni and I'm Steve James aka Nyakwar Nyaronyuan. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, watwak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, somo, arita kwe, pur, e kind mamoko. wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo.